Erokamano kuom kawo thuolo ni odiochieng' ma kawuono kuom neno chenro wa mar pur gi ohala. Kaka wuono antie Ajigo kuma bende adhi romo gi japur miluongo ni Selin Agola. Odhi nyisowa kit oganda ma en owuon opidho. Kaka wuono wadwa wuoye oganda mar soya. Soya bean en achiel kuom oganda ma bende thoth ji kochamo to kelo ne protein e dendi. Protein en timang'o. Protein kichamo nyiso ni odhi miyi teko e del. Omiyo yiena mondo akaw thuolo mar rwaki e chenro mar jumani kaka pile luonga ni Alori nyaka Black machiegni. Berma. Idhi nade? Aneni diche puodho. Adiche puodho kama. Aba wer kama ng'ama kibiro nene puodho. Donge maber. Koro kawuono wadwa wuoyo. Wadwa wuoyo tu sawa. Agi thuolo ma bende wan godo ni daher ni nyis jopiny nyingi kuma wantie gi gima inyuoni timo. Gi nyinga iluongo ni Selina Agola Mbok. Ai Ajigo sub location Rabonde village. To gima timo mang duong apuro soya. Ema pidho. Erokamano. Oganda mar soya ni sepidho kuom kinde marom nade? Mae higa mar 2 kapidho soya. Higa mar 2. Nachake matin. Koro awach ni chiri manyokalo no ema nya pidhe mang'eny puodho nite. Kendo opon bende kende ranua e puodho nite. Kamano manyiso ni kanise safar mokwongo nino ka weche be ok norach. Tiwacho ni koro gina nyadhi go mbele. Correct. Kore mumi adhi kode mbele. Erokamano. To daher ng'eyo ni soya bean nigi kidienje adi to in iwuon yiero mane? Soya bean nigi kidienje 3 tan ayiero achiel. Ma en SB19 ema pidho. SB19 pogruok mane malich ahinya kit SB19 gi ariyo ma ariyo mamoko ka gin soya ndio to be giber to mae to dhi piyo. Ma dhi piyo kiwacho na dhi piyo tiende ni kaka pidhe ni tadhi gole mani season magole oduma makata sani ite mineno maratong osechako lokro chiegni na gole. Okaw thuolo marom nade puodho mondo ing'e ni koro to ikore ni bedni kae. Kaber en dweche 3 tigole e puodho. Oganda mar soya ni otimo maber e lowo machal nade? Soya timo maber e lowo te. Obed lowo mar anywang' otime maber, lwal otime maber. Kata lowo motimo buru miwacho kata gunda be soya chieke. Ok oyiero lowo. Obed puodho man gi kayongo, soya chieke. E ber soya. Sama itimo ne nafas kata spacing gi dongere, iketo nafas marom nade? Nafas ni kaka keto anyalo ng'iyo kaka puodho dhi sana jalango puodho tapimo gi rula. Ema pimo go. Ipimo gi rula lach ma kama koro kacha tagoya ga matin. Toto soya dwaro pi marom nade? Gima neno kuom soya moro chaka na pidhe ne koth tin to be no chiek. Koro sani koth ng'eny ba neno ka pod ochiek. Koro acho no soya chiek seche te. Soya tek nuti to dongo kata koth onge kata koth nitie. Soya timo maber. Ere kaka unu wegi wiko lo? Lo apuro lo to kosepure to agom na mtaro. Koka agom mtaro tadwaro jok makonya go buche. Soya ok dwa pur ni pure michake wir. Inuo wiro to nyaka wire kidoyo, lakini pur mokwongo cha ipura pura soya tigo buche tipidho soya. Ok ochuni ni nyaka idwar kendo jakwe dhiang' moro biyo yor ni puodhe akipidho. Idoyo didi? Adoyo diriyo. To wach ni ere kaka inyafwenyo ni soya mantie puodho ni koro ikore onego bed ni gole puodho? Soya kadwa ng'eno ikore gole puodho, it soya mineno gi gibro ote. Ma soya nudong' en soya lilo mana ma ikende makuru brudo. Ka itego to ote. To ini wuona kaka bendi tiyo gi fertilizer to ka dipo ni tiyo gi fertilizer be inyalo nyiso? Anto poka tiyo gi fertilizer i soya. Mak mana ni koro kamochiko ni ka asenene kako chal kama koro pacha neno na
ni katiyo gi soya to nyalo timo maber molo kako timo kiche kata apidha lilo maongo fertilizer. En ber mane ma iniwuon kaka japur iseneno chakre chak pidho soya nyaka sani? Ber maduong' maseneno, soya chulo na school fees mano mokwongo. Soya miya chiemo maber od. Soya na anyalo chiele ta cham amadho kodi chai. Soya nyalo ruwo nyuka takawo soya marego cha tamadho go nyuka. Soya pod anyalo timo ni nyaka black. Ok ang'iew majan nyaka chak pidho soya. An soya ni marego tie majanda. Ere kaka iniwuon kaka japur sani inyalo fwenyo ni soya ma in godo ni en quality maber? Gima neno kuom soya kinwang'o kendo soya marach samidine kikwore tinwang'o kama ng'eny dhi oko. Soya maber madong'. Koro ka en e puodho kama kaka sani taneno kamara ni to nyak maber ok odhi wita nikech wiye kae onge soya modong' malo madhi miya yuke kama ng'eny dhi udhi dong' adong'a ne en soya maler. Ne ng'at ma samoro diher ni odonje pith mar oganda mar soya gin ang'o ma ng'ato nyaka ng'e kata bed godo kapok ichako pidhe? Kapok ichako pith mar soya gima nyaka ikete pachi dwar puodho. Puro puothi no chon. Kisepuro puodho chon dwar koth soya ibed go. Kisebedo gi koth soya no go buche chon. To challenge mantie soya sami pidhe nitie winyo moro ka ina kuro. Kitieko wik achiel e ot nu puodho cha na apidho koro atiek wiki aka dhi alime tidhi nwang' ka kuro ng'ade te ma puodho dong' maler. Koro soya pidh to bang' ndalo 3 kichiri puodho chako riembo winy. To en juma achiel gi ndalo 3 titiekri gi winyo koro winyo ok bi chamo soya. Koro kanyo inena sawa ing'e maber ni soya na timo maber. To kor lwasi kata climate mane maber goganda ni? Anto kidang' awach nitie kama soya timo na marach. Mae nopon chiri nyocha golo soya. Opon sadi be kenda neno na dhi keyo. Koro kane kama soya time marach. Geche soya ne en tek no sewuok kata koth onge kata koth nitie to dongo. Ere kuma iniwuon ni gole kodhi? Kodhi jo sia seed sake manomiya kodhi mana pidho mokwongo. Okwongo kana achako pidho soya na ang'ia soya e chiro. Apidha e oduma. To naneno kokomiya yuto maber. Koro ka jo sia seed sako nobiro mopuonjowa kaka inyalo pidh soya to naamua makawo soya kuom jo sia seed sako. Ema na pidho mokwongo maduong' eka achiel. Koro mae nyo kendo gichako giduogo gi lima. Ema koro akete goni. Koro gimomiyo awacho ni aparo na chak machielo koro anyalo kawo manyiwa. Emomiyo nya donje Equity. Koro anyalo kawo manyiwa ayudo pesa no tadhi kawo go kodhi kuom jo sia seed sako tabira pidho. Nikech isenyisowa ni iniwuon in achiel kuom jogo mabende oseyudo kony kata ber kokale bank mar Equity. Inyalo nyisowa ni safar ni gi Equity osebedo nang'o? Pok obedo marach nikech pok akawo kuom gi loan ta save kodgi. Ili higa manyien koro nwang' kan gi pesa kikalewe komo naongo manyiwa. To kikalewe komo naongo kodhi. To nikech isebedo kikeno kodgi, kia ka be ndalo mikeno kodgi tinyiso gi wach kata paro mabende in godo ni maybe next year diher ni kawo kodgi Ohala. Bende nitie ndalo magitero uwe sessions mag training? Puonj gisepuonja diriyo. Koro pacha maneno na ni mondo amed pesa no mondo bed maber kacha makoro kadhi kawo loan takawo loan kasetegea kodhi kata puodho madwa pidho nikech nyase manyo puodho machielo. Koro adwan mondo apidh kama duong' manyalo konyo. Koro wach ni kisekeyo kata kisekayo oganda mar soya. Ere kaka ikane mondo kikodhi inyakane kuom kinde marom nade? Soya gima ng'e kuom soya en kotieko dweche 6 to kipidhe to konyati. To kata koti to kobiti maber kata konyako ko binyati malong'o. Soya ka koro maga magologi kana tudra gi jo sia seed sako magikelo nano to ginya wacho nani kaw magi kabe maga go be kata ka komo to nyalo chiek ok tamre. Bora ni kikokal dweche yo. Kikokal dweche 6. To lifespan ne mano ka ng'ato dwa kome dong. To ka wach ni dwa kane ka nikech mara matiyogo. Mari mitiyo godo. Ka en mara matiyogo to kaselose maler to wan go gunde mag kinganja. Ogunia mar kinganja no ka ole tan gadier no ok obi kethre.
obro beta kanyo sasa madwaro tagolo mna matin tatiyo to ena kacha, lakini koro ng'ama dhi kome to kanyal mi manono dhi kome kata an kadwa komo kanyal komo Chiro mar soya, oganda mar soya ni chal nade? Chich soya ok rach, keche chiro no to manye e dhoot ino kidhi manye kapidhe kaka pidhe ni chiche no bro manya ano kamany chiro. Enso ni nitie jomo ng'eyo ni kadwa soya to nitie kuma dhi. Wan gi agriculture matiyogo, koro agriculture no gi jo seed sako kisepitho ni in kodgi gin ma gidhi manyo ni chiro, ano kamany chiro kata mana ma kama no nyiew ka mtoka no biro nyaka dala to kawo ka jo seed sako manuke. Bende ma ohala kata pur ma inyanyiso jomoko mondo tim? Nitie jok ma wasenyiso ni mondo tim, ma bende nitie jok ma bro time, kata mana members man kod okagi nitie jok mosechiwre madwa pidho soya. Kigoyo yath, kigoyo yath e puodho kae, to ka dipo ni goyo yath, igoyo bang' kinde marom nade? Goyo yath magoyo, agoyo mana yath mar flowering, to yath moro madang' awach ni mar kute to pok agoyo. Flowering be wang' ni aka nyocha goyo to kagoga. Puotha na tiyoga tiya kaka en adoya to soya na ni marito, koro seche moko anyalo ga mana wuothie ka nwang'o buya moko e iye to yath to pok agoyo. Soya wang' ni aka nyocha go flowering. Manyiso ni en organic, onge gimoro mosekike iye. Onge gima sekike iye kan kaka en. Wawach ni nitie joma bende samoro nigi paro mar pidho soya, to luor ng'eny ng'ato nya wacho ni nasetemo mokwongo nokodhi na maber, koro mijing'o mane minyalo jina? Gima nyalo migi mijing'o, kata an kana achako to nitie mama mama nowacho ni nopidho soya to konyal chako pidho soya kendo. Wacho ni soya nigi litho mang'eny ma ilo molo kata bel, ndiyo dine to tek, to onge gima yudre mayot nyaka black ka ukitiyo matek, nyaka iti matek yaka gima obed inwang' gima. Koro anta neno ni ng'ama dwa pidho soya kiko luor, kech oganda wapidho to samoro oganda no ok bi chiek nikech koth tin, samoro koth ng'eny ok otimo kaka sani koth nyo ng'eny onge joma dhi yudo oganda, lakini anta an gadier ni soya ta dhi. Koro ng'ama dwa pidho soya kik luor, nok odwa nyal pidho soya. Soya chudo to soya ber. Manyiso ni samoro ng'ato ko amua ni odwa no biolimi kae mondo ipuonje kata inyise kaka rita mabende onya timo ne soya ne, aito bang'e oyud yuto maber, onya chopa iri kae, onya bira dala ni. Mana kamano janeno maro adwa na kawo rusa mar dakika moko machuok, wadhi e break aito bang'e waduogo. Kik idhi mabor. Kitume mawakelonu otenore e ndhadhu magi. Ramogi Night, chenro makeloni luwo benga luwo rumba kachiel gi ajao. To kure kodwa bedo mondisore. Ano pete kandiko joko kota we imam. Ana miela zipea onge ng'ama wacho. Wela pomo chandaga. Tumechewa kanino. Ramogi Night. Tumoke kawia. Makinungo. Ticha beach, sang'wen otieno. Machiegni kendo janeno maro e kidieny mar ariyo, ka kidieny mar ariyo ni bende wadwa medo puonjore ka wageno ni in mineno wa kawuono kata gisani idhi kwanyo ria dek moko masamoro bro konyi in goganda ma in godo. Kin challenges mage kata midhiero mage ma in iwuon kaka japur isekale chakre chak pidho ganda? Chakra chak pidho ganda mar soya, midhiero maseneno kata challenges mosebete. Mokwongo kana pidho soya nakia na akuru chamo ga soya kaya kopidho. Makana abire e puodho bang' wik achiel, nanwang'o ka akuru pong'o puodho te. Ema nokawa gi buok kara, akuru timo kama to kana agocho ni jo seed sako, to nowach na mano gima timore. Koro mae kanyocha pidho. To koro bang' dala dek ne wachaka bet e puodho ka.
emomiyo koro en ka. Nitie ng'at ma samoro neno chenro ma kawuono ni to kalure gi sama bende wan godo nyalo ni sani nokoromo ahinya to doher no tudre kodi ere kaka inya yudi Yo maginyalo tudre koda en namba simba en 0713 75 4009 0713 75 4009. gi thuolo ma bende an godo sani en niya wasetieko ka koro wadwa tero oganda e sako wadhi uru Ber ahinya. idhi nade Adhi maber, idhi nade? akweru Karibu Seed Sako. erokamano ahinya Karibu. aya mana kamano janeno marwa wadonje kidieny mar ariyo ka bende kidieny mokwongo ne wan e puodho kuma bende ne wan gi japith kendo japur man gi lony korka pith mar oganda mar soya to gi thuolo ma bende wan godo sani en ya wachopo e cooperative kae wadwa ni ng'eyo ni ang'o matimore e cooperative kae gin kit timbe mage ma jogi ni godo ang'o monego bed ni timo mondo iwuon ibed achiel kuom jogo ma bende tiyo e cooperative ma bende wantiere e Siaya County kumiero kata kae waluongo ni Ugunja machiegni uru daher nyis jopiny nyingi kuma wantie gi gimini wuon itimo Kamano, an nyinga iluonga ni Victorine Atieno Owino. An nya Ugunja, onyuola Ugunja ka, tatiyo Siaya Seed Sako. Siaya Seed Sako, wakonyore gi jopur mokwongo watimo weche mek kungo. Ka japur osekungo to nyalo yudo hola. To hola ni okawo mondo mi ojiwgo tijene mek pur. Onyalo bedo nopidho soya bean, opidho gwen, onyalo bedo nodwaro pump, odwaro mondo mi opidh alot. To wamiyo gi nyaka pump kaka hola. Japur bende nyalo bedo nodwaro chiro. Chiro bende watudo gigo mondo gius gigo ma gigole puodho. Erokamano to sako ni kata Seed Sako ni osebedo kuom kinde marom nade? Seed Sako nochakore higa mar 2007. To nochake gi migawo moro matiyo gi jopur. To chakre kanyo wasebedo kwadhi kasto chakre 2012 kore ma Seed Sako chako chung kende kaka otiyo gi jopur kopogore gi migawo manochake. Erokamano. To nikech kawuono japur ma bende nomiyo wang'e kae ne deal gi oganda mar soya. En wat mane kata osiep mane mantie kindu gi japur ma kawuono ne wan godo ni? Japur mane waungo kawuono en achiel kuom mar jokanyo mag Siaya Seed Sako. Koro kaka watudore kode en ni jopur kosebedo jokanyo mag Siaya Seed Sako to japur rango nang'o monyalo timo mamiyo hala. To Seed Sako, Sakos mang'eny gin gi jopur kata oganda ma members ma otudore e gigeny achiel. But wan gi jopur e Siaya County duto. Koro gimomiyo japur ka japur nyaka rangi motimo mondo omiyo hala nikech ok ondik gi. Koro Seed Sako wapuonjo jopur mondo mi giti tij pur kako hala mondo giyud pesa eka ginyalo yudo pesa ma gikano kodwa. Kendo kata kwa miyo gi hola to ginyalo yudo kaka gichulo hola no nikech gikete e ohala manyalo nyuolo nigi gimoro. To wawach ni achiel kuom kata japur kobiro iru kae okawo kinde marom nade kama ka unu wegi uchak miye hola? Mokwongo mondo mi ng'ato bed achiel kuomwa nyaka bed no ae Siaya County. To mar ariyo en japur. En ng'ano ma nigi higni 18 kadhi ma matiende ne en gi kitambulisho. Kasto en ng'ano man gi dwaro mondo mi odongre. Koro kosebedo gi mago to nyaka ochul pesa mar bedo jakanyo, men Sh500. Kasto ochulo pesa mar shares. Manyiso ni mano pesa mar jakanyo, men Sh2,000 katin. Pesa ni onyalo chulo dichiel ama onyalo chule mos nyaka chope 2,000. Kasto koro chako kungo ne mapile, kungo manyalo konye mondo mi oyud hola. Bende un gi odiochieng' uketo thenge ni odiochieng' machal kama kamae wadhi bedo gi jopur ma area ni to wadwa wuoyo kata wadwa puonjo gi puonja inani? Wan gi odiochieng' jopur duto ma wan go waiko gi e grube, watiyo kod gi e grube. Koro iyudo ni group ka group ma watiyo go wan gi odiochienge 2 e dwe mwarome kodgi. Koro nikech wan gi jokanyo duto mane Siaya County, koro group ka group waketo odiochieng' gi. To wan go ofisa mekwa maromo kodgi e grube go mapuonjo gi kendo nyiso gi kaka ginyalo timo kungo margi.
Tudruok mane malich ma un godo kindu un kaka Seed Sacco gi bank mar Equity? Seed Sacco watudore gi bank mar Equity nikech wakeno gi bank mar Equity. Koro kokalo kuom keno wa kodgi wasebedo kodgi aming'a. Gimiyo wa puonj kaka wanyalo jiwo members mekwa yore mek rito pesa, kaka ginyalo timo ohala, to kendo gikonyowa gibende seche mwadwa chulo jopur mekwa, to jopurwa oro pesa through Seed Sacco account mar Equity, to wabende wanyalo chulogi through that account. So ni japur kata wawach ni madam mane wan godo e puodho mar soya ni samoro onge chiro mako biro iru to unu wegi nitie jogo ma useng'eyo ni dhi tiyo gi soya ma initero ne gi atera. Kamano kaluwore gi tich mwatiyo e Siaya County, na nyisi ni mokwongo ni wan nyaka gi pith mar gweno. Nwanwang'o ni chiemb gweno tek, bei tek, kendo bei osebedo ka kinde ka kinde bei idho malo. Koro nwatudore gi jogo mane Siaya County magolang'o maloso chiemb gwen, to ne giwacho nwa ni gitiyo gi soya bean e loso chiemb gwen. Emomiyo nwatudore kodgi ni gine ma ginyiewo soya bean kowuok kuom jopur mekwa. Koro chakre ichiwo kodhi ka japur chako pitho, tayari wase negotiate, waseyudo ni ng'at ma bro nyiewo soya no bro nyiewo gi pesa di. Koro japur bedo gi chuny mokwe nikech ong'e ni gima opidho nitie chiro kuma obotero. Ber mage ma ini wuon kaka achiel kuom jogo ma bende osebede e Seed Sacco ni higni go te miseneno? Mokwongo Seed Sacco se dongo kwanyal wacho ni wantie kuma ne wachake. Koro Seed Sacco miya tich. Anyalo yudo kaka konyora na wuon nikech Seed Sacco. Seed Sacco nitie jok moko mondiko. Koluwore gi wach mar puonjo jopur, abende seche matudora gi jogo man gi lony mang'eny e wach mar pur, abende ajiwo ng'eyo na e wach mar pur. Koro abende abedo japur, abedo japith. Koro seche ma uso ne jopur, abende anyalo uso meka. Kendo alwora marwa nikech ing'e ni kitiyo e gweng' kuma onyuolie, to seche mineno ka ngima dhano lokore, inyalo neno ka mier moko mine mok nyal, ginyalo uso gik ma giyudo through Seed Sacco, ba gitero nyithindo e school. To ineno ka mi mor kendo mi jieng'o mar dhi mbele gi tich. Pek kata midhiero kata challenges mage ma ini wuon iseneno e kinde ma osebedo ka Sacco ni osebede iye ka? E kinde ma Sacco osebete nitie midhierni ma wagore go pile ka pile. To gimiyowa nafas mar nwang'o yo mar sude kiwango machielo. Iyudo ni e kind jowa ng'eny jowa onge gi gima gipuro chakre chon mamiyo gi ohala. Koro nikech watemo jiwo mondo mi ji ochak tiyo tich mar pur kaka ohala, iyudo ni seche moko ng'enywa ji oluoro loan. Kiwacho ni ng'ato dwa yudo hola, to gimokwongo paro en mana ni ibo biting gika koka chulo. Iyudo ni kata chenro mar kaka kungo en gino ma pod wapuonjo jowa mos. Wach mogik ne janeno marwa minyalo nyise kata kaka inyajiwo jalno ma samoro osebedo ka kala kae to neno ni ondik ni Siaya Seed Sacco to pok nodonjo. Mokwongo anyalo wacho ne janeno ni wayawo dhoot, warwakogi, kendo neno marwa en ni higa kwachopo higa mar 2027 to nego bed ni Seed Sacco nigi members mang'eny. En mar jo Siaya, warwakogi mondo gibi. To mogik, pur en ohala. Kipuro ka in gi lony, to in gi pesa minyalo timego, ting'e chiro kumitere, to pur nyalo loko ngimani. Kamano. Ne jogo ma samoro diher no tudre kodi bang' chenro ni, inyalo konyowa gi email maru kata social media handles magu ka dipo ni un godo kata namba ma bende ginyalo tudre kodu kitiyo gi kamera. Kamano. Ka ng'ato dwa mondo mi otudre kodwa, to nyalo tudre kodwa through email marwa ma en seedsacco@gmail.com, ama onyalo tudore kodwa e namba marwa mar 0766923098. Inyalo nuoyo namba no kendo 0766923098. Erokamano ahinya Victor.